Ndikruok nenono winjo mar jopuonjre kar assessments kod penj madongo higani chakore ayanga dwe mar 2 higani. Jaratije maduong' mar duol mar KNEC David Njegere koro jiwo jonyuol ma nyithindegi biro timo penj mag KLEA, KPSEA to kod KJSEA mondo ket maino e neno ni nyithindogo ok odong' chien e chenro ma kamano. Leno mar duoko mar penj mar KCSE ma higa mar 2025 kawuono joro piny Kenya machiegni kod loro chutho lai machon mar somo mar 844. Odong' mana penj mar KCSE 2 mano mibiro tim higani kod ma higa mar 2027. Kaluwore kod lokruok makama, sirikal oyango ni Ndikruok oseket mopie mar neno ni dar makama otimore e yo manyangaf. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. A record total of over 25,000 teachers have also been promoted. To better prepare our teachers for the rollout of the competency-based education, our teachers have been retooled and reoriented to the new system. The primary objective is to strengthen teaching and learning in our schools and consequently to improve our education outcomes. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. To anchor these reforms on a solid legal and policy foundation, we will soon be presenting a sessional paper and 11 bills to Parliament for consideration and enactment. Jaratije maduong' mar KNEC David Njegere olero ni wich bar maduong' ma gin ga godo en weche mag ndikruok ne penj ka jonyuol koro jiwo mondo ket maino margi ndikruok machakore ayanga dwe mar 2 higani. We are going to open the portal for registration in February, and this will happen between February and March. CS, sometimes we get parents calling us a month to the exam saying, I've just discovered my child was not registered. That makes our life very difficult. So please, we want to appeal to all parents. Please make sure that you check with the institutions. If you have a child in grade 6, grade 9 and Form 4 this year, ensure your child has been registered. Jopuonjre mag senior school mokao lai mar kit somo mar Arts and Sports Science ok dhi yudo thuolo mar yueyo kaluwore ni tok donjo school wuok tich, penj maggi dhi chakore mana e dweni. Lokruok maduong' e skunde mag senior makoro kawo kar sekondar masani en ni penj ma jopuonjre biro time grade mar 10, 11 kod 12 ibiro riw mar miyo gi duoko mar penj mogik makoro idhi luongi ni KCBE, mano Kenya Certificate of Basic Education. Jonyuol ma ende oro kwayo mar loko skunde ikwayo mondo hore kaluwore ni okang' mar 2 mar nono kwayogo dhi nyime gie sani. Duoko mag penj mar jo grade 6 KPSEA kod KLEA dhi wuok ayanga chieng' wuok tich juma manyien.